Mheshimiwa mi thuolo mar duoko penjo kwa chako gi mar John Okinyi kani Kobodo. Yes. Ya mokuongo gone gi erokamano ng'eni ka jopiny penjo yes. Mano gin concerned. Yes. So ni John yo Malela Kobodo Junction Katieno orach sani be ok kalre. Okay. Mano is true. Okay. To nitie pesa ma keto ne kera en mane sani to ok nyal loso yore gi CDF kech koth chwe. Koth. CDF bingeni no segol yore onge. Yes. Ne gitamwa ni ok wanyal timo yore gi ginene. Ya koro mano en yo ma aneno na oruma ne wananchi. Okay. To en yo monego los gi jo county government. Okay. Mano is the fact. En bende yo mana ya wacho na keto kaka Spar Road cha. Okay. Kowuok Malela modhi Kobodo modonjo Junction Katieno. Tieni Junction Katieno ne nitiere Spar Road moro ma Mirogi ma wacho cha. Okay. Gidhi romo kanyo lam gi lam. Okay. My hope ni mano will be a solution. Okay. Koro kunya to ka winjo gima wacho malongo but wacho Wiburu, wacho Langi. I'm concerned gi Langi high school ke nyithindo oyuak ni ijuango gi. Yeah. Kaka jatendgi. Mano ting'eni nyaka giwachi. Gi jatelo kok neni pile. Yes. To nyaka jo piny wuo. Mano is okay. Mano within their right. Okay. Langi wan go gi plan. Wan gi plan mar revive it. Okay. Nyocha segedo kanyo udi moko to pod gidwaro moko. To gin bende kaka jopiny gin bende challenge gimna kaka challenge moko. Ni nyithindo maago ogea igologi gi parents. We ugolo nyithindo ma around Langi kanyo. Monego bed ni pongo Langi. Yes. Nikech king'iyo economical situation mar ji. Koro jonyuol golo nyathi tere kacha is not a solution. Nikech samoro tere school mabor madwaro no dagi, pesa modago no be onge go. Whatever it is. Ang'o momiyo gigolo nyithindo kanyo? Mano en penjo ma samoro nyalo chando pach ng'ato. Ing'eni gima miyo chando jonyuol ni skund ni ok perform. Ok otim maber. Ting'eni performance ok en mana japuonj gi nyathi. Jonyuol bende nitie. Okay. Gima setimo maber ma be konyo sani mondo nyithindo perform maber en laboratory equipment. Kisani nyithindo piem gi nyithindo ma Alliance to gionge anything. Kata test tube gikiani chal nade. Koro mano asetimo negi asegero udi kanyo. Gima nyoche gi yuago miluongo ni bus bende ne plan biro. Okay. But namiyo gi challenge. Bus ok bi ne nyithindo moko 4-5. Nyaka koro gi beef up nyithindo gitim campaign nyithindo gi retain. Okay. They will get a bus. Okay. Wiburu we are fenced it wasetimo gik moko kanyo kange gima miyo no kunya wuoye. An gi jo date gi jo magaluongo ni jo Kadero. Nego be ni wadhi kuro ko kod mbaka. So weche mag planning mag president gives throw off. Okay. Ngeni sani nyaka bende ji yie ni kalenda nyalo change. Yes. Kuro kalenda miyo wacho ni kuro kanya biro ok tong walokre koth magine. Kuro Esbon mara en kare nitiere wach ma Malela ma ok awacho nitiere death en gima lit ahinya ka miyo dhi nyuol to nindo ma nyathi bende nindi. Mano njo timore Malela kanyo. Okay. Nikech ambulance mane tere ne onge nikech ambulance ne gi driver achiel ma kapok odonjo kinyi to ok nene. To dak mabor be. Mago gik ma se discuss gi governor. Okay. Mondo gi team intervention. Nyathi ko dhi nyuol to jodala mor ne gimiyo dhi duogo gi nyathi. Maka ng'ato tho e thono is very sad. Mano governor will take up. Okay. Esbon wacho weche mag lawyers ma wacho ka. Although ni behaviors gi e kor gweng to nitiere administration. Ng'ato nyalo nyaka behave na kaka ji behave normally. Ka nitie misbehavior gi report ka chief, ka dio and all that. Okay. But gimo wacho longo nitiere gimo ma adwani jopiny ong'e. Wan ka keto calvert ok nyadhi 10 million. To nitiere kuonde moko madwaro bridge, not box calvert. Mano over 10 million madhi nyaka nyalo chop kata 100-200 million. Mano pesa ma nyaka wasecure mana malo ka national. And a long process.